Piny owacho mamalo oseketo thenge omenda maromo bilion 1.7 mar keyo teko stima ema omier gana 15 e kaunti ma Siaya e iko omenda masani. Chenrono ogen ni biro konyo e keyo teko stima e kuonde chung' od buche duto 6 mayudore e kauntino. Kanoloso e kinde manoyawo ayanga chenro mar keyo teko stima e kar chung' od bura ma Ugenya kod Ugunja, jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi ogolo siem ne moko kuom jopiny mibiro yudi kodonjore gi weyni mag sitima e timo tije mamoko, kowacho ni ibiro kawonegi ondamo mager mar chik. Gi e kindeno, jaod bura ma Ugenya David Ochieng kod nyawadgi ma Bondo Gideon Ochanda omedo nyiso chung' margi e wi siro sirkand Manywanda ma giwacho ni osenyuolo lemo mathoth ahinya to ne alwora ma Nyanza. Moko meneno gendni moko mwapiem gowi gin thuchegi wach mwawacho ka sani ne gisekalo ma gisedhi stima ni kamoro amora. Omiyo awadwaro kwayo makende jothurwa kinde mantiere ni mondo mi wakaw thuolono Wandayi ringi. No other president, not Moi, not Kibaki, not Kenyatta 1, not Kenyatta 2, has given us, as the Luo community, the latitude to build our communities the way William Ruto has done. William Ruto is the only president who knows, is the only one who knows that Luos exist. And kende mongeo ni kura maja Luo and kura ma important. Ruto kende mongeo wachno. Omiyo wan kata Ndekni, kata Kithri, kama Kethre, wala toka jel sawa. Hii serikali ya Mheshimiwa Ruto iliweka pesa taslimu kwa bajeti shilingi 1.7 bilioni kwa mambo ya kuunganisha stima katika kaunti ya Siaya kwa jumla. Na hiyo pesa imetosha kuunganisha karibu manyumba 15,000.